To kare kasuri nade to pok agoni kata mana mbaka jamach manodak e upload. Ya mino to gocho na pare ong'isa ni en gi emergency moro kanyo koro chuno mani nyaka dhi onyulo ya wawadhi wawe minoda manini. Ukiwinj story ma jamach madwa goni search match ni ai bwana. Koro in kia search bwana mane tiyo e upload engineer jamach. Ang'e matiyo KPLC. Achiel no ja KPLC karing'e ni en notie KPLC to pod odejo to kane ywagane ni kipenjo to riambo no reverse gari bwana penji kwani jamacha bwana ng'oma notimre ne bwana Maduka winjo ni colleagues ge odugo mang'e kanyo bwana friends ge nodhi omanye moko odhi okoyude jamach noyudo transfer to ito upload wating'e stoche matek manade yawa Anan upload kanyo idake plot moro to upload wa iming'e weche ne ma ng'an dong bedo osiepe gi ji neche nakonyo nyaka keteka uwe deal moro kama ni dare ja pesa moro bwana idhi winjo kama jamacho dake jamacha dong ne kwaga kata mana ji kata mana wache giri andong naneno nyaka bwana mera wachana adier onyulo relax mi mpaka winji ni nyako moro odugo manyo jamache plodu kanyo nyako moro mobiro gi skat maro mone skat maro ka gima koro mano ne skat mana mongese kano dhinyi ulewni skat bwana nini gitiyo gi jamache ka Kenya Power kuna thia wura ni yawa nyako ne kaka sekade thin kuro madong kata kama gitiye colleagues goero dong kata mach nyalo luaro kuome kata gi bwana mantingia nango tako ni mpaka bwana mato gicho dong idhiero wanga ni plod wa to kendi ng'e stoch plod wa ma serious kendi wacho gik moko zile za ndani kabisa zile za ndani nade mano poda wacho ni mana koro winji koro ni wacho ni yande ni nyako moja Kenya Power ne dwa namba na timoro nomanya nomanyi ga no penya no siep ni moro ma nini ma MC ma MC manoma ni to en nango kanya gi namba ne mia namba boy no kono walo mana maguyo ma walo mo kanya dong en colleagues jamaa kuri imagine bwana hii ito kuri iparo ni post mane me mutiye Kenya Power kanyo dong en colleagues mar bwana akone ngama nido baka hapeji takole mpaka to karido kibiji seje migo ni mpaka to liewi ni ngeni mpaka nyaki concentrate lengore ne kitu wi sit rest bwana ni ngeni winyo ni season na oyo na teach moro maju mano koro idhi timo tich mane tich mane mana ndo ne para bwana kikui wi ngeni nade anasecha ko uso giga bwana na uso mankladi moko bwana ongedi cha iseuse ongena no paka usadwa reso mbili ne boy ne biro na ningedo no dwaka ukiso bwana makotango bwana ongedi cha be oken ga katongete en ga duve bwana mana laro mana chinjo ni wijo kana laro na ndalo mane ko loch gine no lwar mwindi meusi mane yude tedonge mano dio nyiso ni kuchukueni raia kema nae giduve no gigin bwana adwa dhi ajara moro ayami iso pokimia go iriamba ami pesa pokimia so nyulo bwana donga donjo kamae samiti ipenja ni ya kosane mapa ariambo yawa dongi donjo kamae pokimia so ariambo nade to mano be kawache na ariambo mana bariambo